Jopiny Kenya counties mopogore okwede okang' mamalo ndamo ma jatend piny William Ruto kao mar duoko godo moko kuom jotend migepe mane oriembo e lemo mopogore ni ne yule tijegi. Gipenjo ni to teku mage makoro Ruto neno ka jotelo moduoko go koro ni godo mane gionge go kinde mane omiyo oriembgi kanyakla kod jowetegi ma ok oduoki. Millicent Adhiambo miyo waler. Matin ne jumbe ariyo kende toka ne jatend piny William Ruto ne wuoyo sirikal kendo riembo e tich jotend migepe duto mapacho ka. Kendo dhiambo makawuono ogwelo e telo mokwongo jotend migepe 11 manyien. Okang' makama oweyo ka moko kuom jopiny e counties mopogore pacho ka kamoting'o Kisumu kod Eldoret to komorgo kaluore gi okang' mare mar duoko e kom moko kuom jotend migepe machon mane oriembo. Kani ketho cabinet nango nikech faces meduokonwa gin faces manigolo. Koro nego ni we ketho we ketwa ni be iwuondowa to gimitimo to maber onge. Ka gine mane giricho momiyo no gol gi e cabinets go within kata ka en 2 days kata ka en 3 days gilokore gi kanye momiyo koro gidoko. Wan kod gi adiera mane momiyo koro gichako gidok kende bunge kucha to gine momiyo no wuo bunge mogol gi oko momiyo nyithiwa to ka yuech mondo giwuogi. Napaswa kuona kwanza aliharakisha. Hii sio mzuri kabisa. Napaswa kurudia hata aliharakisha sio namna hii. E kaunti ma Homa Bay jopinyo yango ni gwelo ma otim kawuono kod jatend piny oke gima ne gigeno e welo mar jotend migepe manyien. Giko ni koro jatend piny ma gidhi medo sundo mondo wuoge kom e yor ng'anyo karieyo Kenya otame. Ne waparo ni wadhi neno lokruok moro e cabinet mane Ruto dhi kelo to gika onge lokruok moro moro mokelo. And I think the president we have en ng'amok chikite and Ruto must go. E kaunti ma Kisii jopiny go orwako gwelo mar Julius Migos Ogamba kaka jatend migao mar somo. Mwenye alimuadvise ajawe Migosi aliamadvise vizuri because Migosi namjua vizuri sana. Migosi ni mtu wa kufanya kazi mzuri na tumechua historia yake. Si mtu wa kupembeleza, mtu wa upendeleo, ni mtu wa kufanya kazi. To e kaunti Nandi jopinyo komor kod wach ni okogwel kendo Kipchumba Murkomen kagiko ni nyocha osechako tiyo ainya to egero apeini. Maneno ya mabarabara kuna huyu Kipchumba Murkomen alikuwa amefanya kazi kubwa sana around the center yote. Wakati unaingia university unaingia vizuri sana bila matatizo, watoto wanaingia shule bila matatizo. But mwanzoni tulikuwa na shida sana. So tunahofia sana hiyo kazi zote zinaweza simama. Giengo ni lokrok manegidwa neno. E kombe joten migepe en gwelo jogo manyien mogo kogno kendo puodhi ni nitie kod lony mar bedo e kombego. Ok wuond makoro gineno ka jatend piny temo timo ne jo Kenya. Gimwange ni ong'ero nong'er. Giwinjo ka thuol en thuol. Gimolokre kata achiel onge. Dhano ng'eny madwaro tich. Giwinjo mokwongo vijende wachandre oko ka to somo be iwinjo ma jodongo moti modhi olokre jodonga ich mamedo ketho go ok wadwar. Ji ne mor ka nogol jogi to an nawacho nowuondowa. Sani koro neno ne ji notimo wanade nowuondowa. Gik moko ma jatelo timo otimo mana ni mondo kwe tension manitie ae bang'o chako proceed gi the same. En kae no serve interest mare to ka ono hingo jo Kenya koro ikore ne timo gimoro atimo. Ruto e problem e Kenya ka ng'ama iluongo ni William Ruto en problem. No wacho no dhi wacho winjo jo kanise, civil society, jotelo sana Gen Z no bet kod gi kanye mowinjre kod gi gik mane gidwa. Haijatubamba. Hauwezi toa maziwa kwa sufuria tena uweke kwa chupa na uirudishe. Wach maduong' magin gone jatend piny William Ruto chalo kamae. Koro gima nyang'esi ni Ruto para ne Kibaki 2005 kano kedho cabinet nokodoko kata ng'ata achiel noyiero joma nyien lilo. Ruto pod ok wuo sirikal nikech ok wadhi tiyo gi joma nosefelowa ochako duoko koni. Mbona huko replace na vijana uone kazi yetu tunafanya. Vijana tunalia hapa na expect mimi nakwambia ukweli next week tena tuko maandamano. Millicent Adhiambo, Ramogi TV.